Tuke mag sikunde sekondar tam mar ariyo ochakore yange kaunti ma Kisii ka tim mar Kodero Bara mawuok e gwenge ma Nyanza no ochako tukgi gi amodhi gi tim mar Kirangari. E lap mag Gusii Stadium ma tim mar Kodero Bara no do gol mokwongo kokalo e opich achoma kapok Kirangari loyo gol margi mokwongo. Kirangari no medo gol mar ariyo kata kamano geno mar yudo points adek nogore Luanda bang' Kodero Bara yudo gol e dakika mogik. Tuke mag gwenge ma Nyanza no bage kaunti ma Kisii ka tuke go no bedo kod rochruok magarita kano wuo gi jofwambo jakom mar riwruok matao tuke gi gwenge ma Nyanza Otieno Lo nolero ni okenge oseketi motegno mana ni tuke go otimore gi kwe karita bende oridi. Tumeongea na county security, ofisa wa security wameongezeka na tutakubalia fans kuingia ndani ya kiwanja. Tumeweka zile pegs, tukazunguka kiwanja, mashabiki wana palipopa kukaa na kusimama. Hawatakubaliwa kuinterfere na michezo zinapoendelea. Riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar arita Raymond Omolo Foundation no chwalo kony mag gige tugo ne klab mar Kayole City Stars Football Club. Kony mane klab no yudo noting'o lewni manyien mag tugo kaachiel gi mago mag jokudh firimbi, wuoche mag tuke kaachiel gi gloves mag jogol. Kony ma riwruogno osebedo kachiwe kor gwenge ma pacho ka en mar miyo rawere thuolo mar gero mich margi kendo gologi e timbe mag maundu. Kano Ramogi TV e kinde mano chwalo kony ma kama e kadak ma Kayole, Michael Odari